And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na turudi nyuma. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni obiro laro kom tend piny Kenya yiero ma higa 2027 ka osingo ni Azimio dhi medo bedo mongirore. 100% of the population of this town are out of their residential homes. And that is also to say that quite large areas within the entire county are also submerged. Kwan joma mole kuonde jota makojolo Mandera medore kaluore kod koth madaro ji emier. En jipo makende ahinya ni jowaduto te ma Homa Bay County ng'ato ka ng'ato tem manyalo mondo pidhi yien. En gombo mar sirikal ni Homa Bay County mangima wapidhi yien maromo milion 4.2. Oganda kod riwruoge medo keto ikruok ne odiochieng' pidho yien makiny. Machiegni nya kona mogo jong kamara uno maintiera geno ni odiochienge dhi e yorno makare. Arwaki ni machiegni e chendo ni mar Migago kod kilo ni weche matimre pacho kae kod mago matimre pinje maoko. Nyalo tudri kodwa namba mar 3:6 kata tuta marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Sina. Machiegni ninga en James Opondo. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ochayo sirikand Kenya Kwanza ewi pek mar ngima kod medruok mag nengo mwandu mochuno pacho ka kaka mauta. Odinga maniloso Siaya kinde sidho ndikruok mar jokanyo mag duond bura mar ODM. Raila onyanore ni onge kaka nengo mar mauta nyalo fungore piny libamba ma Uganda kod Tanzania ka Kenya ka to nengo mwandu no poda ong'ang'o kor jopiny. Jatelo no ten kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi. Governor James Orengo e kind jotelo mamoko maduto okoni Kenya ni matek korka uchumi. Sasa kile kinafanyika hapa, party leader imetokea vizuri. Orengo James agree, life member number 00, very successful. Inaonyesha you dialed Siaya kae sama baba go malo to wadong chien kawan gorengo nyatien. O kamano wamako chien ka gorengo nyatien gotienda molo gi otare gi ngano kendo. Launching mar registration chako sani. Wadwa ni kijande odonje chama. Nike chama bedo matek ka kijande ni yeye. The youth are the vanguard of the party. With a party with membership that are youthful has vibrancy. The youth provide vibrancy in the party. Mundo ni kijande mundo bedo kacha. Otinjo dongo. Winja. Korwadwal membership registration itime duwe mana paga chielni aparga riyo duwe mana chiel mana riyo mana dek duwe mana ngwani tuwadhi kore yiro. Winja. Kawadhi nyimere ni jatenda Wiper Party Kalonzo Musyoka okoni okno chako siri ng'ato elaro kom tend piny Kenya makmana ni en owuon en yedebe kendo en gigeno mar yombora dare e yiero ma higa 2027 koloso e kanisa mar Catholic bade ma Kiaua bende ne gisoko wang tend Kenya Kwanza magikoni sani japinyo wito geno kuome kalore gi pek mar ngima. Kalonzo mane oten kod jood bura kod senators mawuok e county ma Machakos kod Makueni olero ni sirikand Kenya Kwanza osere marito ratiro mag Uganda jo Kenya. Jatenda Wiper no bende opoyo wach mane Raila Odinga wacho ewi sir ne Kalonzo ka okoni kaka Azimio giwuotho e twich achiel. And I want to thank the leaders who came, Governor Avinya and the teams that went to Luo Nyanza. And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na turudi nyuma. Kwa hivyo Azimio la Umoja One Kenya
Kumbukeni Azimio la Umoja was one team and then one Kenya Alliance, tukaunda a very strong coalition. Na haya maneno ndio ambayo tunazidi kuzungumza hata kwa mambo haya ya Bomas of Kenya. Kwa hivyo sitaki niwachokeshe juu ya mambo haya. Mheshimiwa Kalonzo, jipange, usiogope. Kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us, ukijipanga, hii kiti ya president utachukua. Sasa tumeanza kujipanga, hakuna kurudi nyuma. Na ukirudi nyuma ujue tuko hapo, tutakusukuma. Jamii ya Wakamba tuko tayari kuchukua uongozi wa Kenya hii 2027, na kuanzia leo tumetoka nje ya Ukambani, tunaelekea Western, tuelekee Coast, Taita Taveta, kila mahali, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aokoe nchi hii. Nya kwa Ramogi higni purudo ng'wen ka bende yiero mabiro osechak managisani. Ka wadhi nyime ni siasa nochoyo chieng' yik mar jafwambo mar weche mag siasa manetiyo e wang' jowi mar K24 Jeff Haemba kama jotelo ahinya to mago maketo piny owacho tesre na sayo piny owacho kuom pek mar ngima masani turo oganda jo Kenya. Yik Haemba no bagi dalagi e gweng' ma Namusasi kar chung od bura mabumula e county mabungoma kama jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance no sayo piny owacho kuom rem chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya mag duoko piny nengo mar ngima. Kotelnegi gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna gi jo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo mak mos kendo omed linga kowacho ni oganda jo Kenya mano yiero jotelo makoro keto ngimagi kama rach ka jotelo mag Kenya Kwanza to kwayo mondo oganda jo Kenya ohore kendo omi Ruto thuolo mar loso uchumi maturka. Kila uchao hata leo wanasema ukioa mtu wa huko nje hatujaribu kumleta hapa kwa Mkenya vile tunaletanga watu kutoka Uganda ni shida. Hapa hospitali zetu ni mbaya, lakini mama akitoroka Uganda azae huko, akileta huyo mtoto ndiye apewe passport ya Kenya shilingi 1,200,000. Muniambie nyinyi watu tunaelekea wapi? Tushikane na kanisa, tuambie Ruto ukweli. Na mimi niliwauliza juzi, wakirudi saa hii kwa uchaguzi, will he be able to inspire the same passion and confidence? Ile tunaloulizana hapa ni moja tu. Have we done it or we have failed the people? Na watu wa Bungoma, I must tell you the truth. You are the cause of our suffering. You stood with the wrong person. Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema wewe uwezi. Saa hii unakuja kualilia ati maisha imekuwa ngumu. Wakenya wakule kiburi yao bwana. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hiyo msifikiria sisi ni wajinga. Mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula inaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa. Jo siasa nyakora Mugajuanga wati umosa nelal mar jafwambo adwa Haemba mane owito ngimane. Kaodhi nyime oyudo ni duolo mochung'ne pewe ndeke pachoka Kenya Airports Authority kata KAA kwa ng'wono ewi ng'ukruok e chenro mag wuothe paw ndeke ma pachoka kalore gi mudho mandiwa mano kwako thoth gwenge kod bombe ma pachoka bang' teko sitima nolalo tino manyoro kakoro gisingo neno ni giketo yore mamoko mag yudo teko ponono ni sitima olale paw ndeke ma pachoka kapok ndalo 30 orumo. Oboke mane oketie e yor tudruok mag mbui KAA wacho ni okang' makamano biro duoko chien ng'ikruok e chenro mag wuoth kod lal mithoro kel gi midhiro makamano. Lal mar teko sitima notimore bombe buora kamoting'o Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kiambu, Kakamega, Mombasa, Kilifi, Voi, Homa Bay kod bombe moko ka oganda jo Kenya kokalo e yor mbui nyo dwaro duoko e wisingo manochiw gi jatend migawo mar wuodhe gi apeyni Kipchumba Murkomen mar riembo e tich apisas mag paw ndeke kaluwore gi midhiro makamano manotimore dwe mar aboro 8 higa mokalo. Nya kwa Ramogi Juang higni purudo ng'wen ka bende yiero mabiro osechak managisani. Ka wadhi nyime ni siasa nochoyo chieng' yik mar jafwambo mar weche mag siasa manetiyo e wang' jowi mar K24 Jeff Haemba kama jotelo ahinya to mago maketo piny owacho kuom rem chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya mag duoko piny nengo mar ngima. Kotelnegi gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna gi jo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo mak mos kendo omed linga kowacho ni oganda jo Kenya ohore kendo omi Ruto thuolo mar loso uchumi maturka.
Nurses e county ma Meru bodhi ng'anyo kendo jwango tich ka giywago chudo koda lwasi ma ok ni kare mar tich gichiwo ndalo 14 maka onge gima otimore to biro dhuro gige tich piny kendo ng'anyo laktechego okone nyaka sani tend county ma Meru poko chikonegi itgi kendo onge jok ma osesudingas mar tich kuom higni 10 kata dokoni gisemedore e yor somo gikoni koro gidwaro mondo gichuo kokgi ogirimiti kod tend county mapiyo kaka nyalore. For a strike, because we have lapsed the strike of the notice that we served the county 30th of October, and therefore we just want to notify the members of public to seek for alternative areas where they shall take their patients and all other their beloved one, because we shall not be providing services come Monday. Then Tuesday we shall all assemble at Meru Teaching and Referral Hospital and therefore proceed to our governor just to present our petition, hoping that she is going to resolve the issues. Should our issues remain to be unresolved, then we have no other option. We just want to say that this consultation, it has come as a result of yesterday correspondences that we got from our chief officer and various calls from our head of Department of Health, that they wanted we withhold this matter for 1 week until they look into this issue. We want to say that we've been pursuing this matter from 26th of September. Today, we are now over 2 months down the line, and the government has not given a goodwill or shown any goodwill to resolve these issues. So you are saying, come strike, come on Monday, we are going for a strike. Now I say solidarity. Solidarity. Ya kwa mungu jo ngado na kawo yo madu to kopoko dhi anena ote Facebook montira chelka chel aneno Ruth Nyathi Ochieng ka wacho ni elections pod bor jobed mana mos wuoth rabora joma no chop Nyasaye ma ong'eyo aneno Ramogi kan tiere umoja manote makare Jen Abayo wacho ni oneno Ramogi TV kendo chenro mar Migago chopo ne yorno makare ka entiere gwenge ma Ololunga Godwin Okelo wacho ni walisema baba ni msee koro gicham nyanjigi Evans Odhiambo wacho ni Ramogi TV neno malere ka ne Nyamasaria Drago County ma Kisumu kuna moja wakao yo madundo ka dugo pod wan kod weche ma odhuro kata bende mago ma oting'o mago magatu kikidhi mabor. Ni how much iko hapo tu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD.
5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Pato, chikiwale mamdenge wako washasettle. Tena ngore na madam. Acheza chini. Ai. Hi. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu by the game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Machiegni kendo nyako Ramogi kodhi nyime ni moko kuom jodak e gwenge Manyati ke kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi oboke mag lowo ka otelnegi kod Nasiro Gola giwacho ni gisedak e lowo kuom higni mathoth ka gionge kod oboke mar lopego. Jodak gi Manyati ke wacho ni bedo ni gionge kod oboke mag lowo koro ginyal kata kao hola ka gitiyo kod lopegi go. Gikoni giseyudo maling'ling' ni oboke gi mag lowo ne osebiro e apisi mar lowo ma Migori kendo ok ging'eyo gima omiyo pok ochiwnegi obokgi mag lowo. Dickens Waretho ma en jadak ma Muhuru wacho ni bende ber ka piny owacho ochugo committees manyalo loso weche mag lowo e location. Jatend migawo mar lowo e kaunti ma Migori John Kobado bende wacho ni gibiro timo manyalore mar loso obokgo. Are lying there in the office of the lands to golo this title deed take kaka kumikunye liel kaka kumikunye goli wadwaro ni mondo mi sirikal omiwa title deeds magwa mondo mi omiwa development nikech okinyal develop ka title deed mari iongego. We cannot take loans. Ere kaka wanyalo develop. Haja kubwa nikiongea juu ya lands ambayo inaleta shida ya land title deed. Juzi walipeana title deeds without green card. Kwa hivyo ukienda kwa kutafuta kitu chochote hakuna hata majina, hakuna hata nini. At the same time, mimi kama former chief, I would like and I would recommend every location to have committees ya land to solve the problems ambayo ina affect individuals katika familia. Sababu family ingine alikufa na wengine wameenroach katika hiyo shamba. Sasa kupata title deed ya wale ambao wamekufiwa ni shida. Kawadhi ewechego motudre kod oula wayudo ni kwan kuonde ma jogo moringo wuok e miregi jotie kaunti ma Mandera koro ni kod medruok kaluwore gi midhiero mar oula mapek mikelo gi koth masani medo chwe e thoth gwenge ma pacho ka kuonde jot mar mapar sani osemedore e kaunti ma Mandera hinya to e gwenge ma Elwak Mandera South kama Uganda maromo 34,000 dongo maonge jot. Kuonde jot go oriw koda ka sikunde kuonde mogere hembe ka jomoko to koro ojotie batha peni manie gwenge go. Oula mapek osekelo midhiero e locations mohewo 25 Wards 11 mantiere sub counties ma Mandera East, Mandera West, Mandera North, Mandera South, Kiliwaheri, Arabia kod sub county ma Lafey. Jogo modaro wuok e miechegi medo dhi mbele gi yudo kony koya kuom riwruoge mag Red Cross. Of their residential homes, and that is also to say that quite large areas within the entire county are also submerged, including Lafey sub-county, in a town called Damasa, in Mandera North, in Mandera East, which is the second most impacted sub-county, especially around the area of Khalalio Dariga area. As far as we are concerned, we are trying our best as a county government to respond to this disaster. And as Kenya Red Cross, we have been doing a number of interventions
that was geared toward displaced population, specifically the population that were displaced around 34,000 within the entire Mandera County. As we are speaking as Kenya Red Cross, in partnership with County Government of Mandera, so far we have gone ahead and supported families that were displaced in Mandera South specifically. Now we have around 10 camps, totaling to 7,000 displaced population. It is good to report right now that we do have good response with regards to provision of medicine, shelter items that has been availed by Red Cross and the county government of Mandera. And we would want that one upscaled because so far it has only affected only Elwak town. We still have other many areas in the sub-county, Wargadud, Shibr Fatuma, Fincharo, Burmayo, that we also have been affected, and a lot needs to be done to reach them. And we expect that going forward in the next coming days, help is going to reach them too. Kawadhi kaunti makiseri ni jodake kaunti no jiu mondo kinyo wuog oko ne chenro mar pithi mar yien ma sirikal getogo bero chala koro lwasi kaoloso kod oganda e boma Makisi. County Commissioner Makisi Tom Nanjere olero ni sirikal ne oseyudo kothe yien maromo 110,010. Jatend arita no okoni okenge oseketi neno ni jopiny otayo chenro mag pidho yien maonge ng'ukruok kaka yor jolo. Sirikal chopo kwand yien bilion 15 e pacho ka. We have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing and ensuring that we mobilize resources, the seedlings, put logistics in place, ensure that we have enough holes for planting the trees on Monday. So far, we have been able to mobilize 110,000 seedlings, which we have projected or purposed to distribute as follows. 20,000 seedlings will be planted at Nasaria Hills. We'll do 20,000. 10,000 will be done at Nyangwate Forest, that's in South Mugirango. The deputy county commissioners in the other 10 sub-counties are going to be issued with 10,000 seedlings each for distribution across the county. The approach we are giving this celebration is the same approach we have been giving to national celebrations, such that the county celebration will be marked at Ntaria Hills in Kisii South. The rest of the sub-county celebrations will be done at the sub-county headquarters in all the 10 sub-counties. What that means is that the DCC Kenyanya will organize his celebration there, cascade it down to the sub-location level. The DCC Nyamache will do the same thing, and the rest of the DCCs will replicate that arrangement in all their sub-counties. Kapod wantiere e weche mag pidho yien, oero ni jotelo kaunti ma Homa Bay ni tielo mogik mar timo ikruok mag pidho yien odiochieng' makiny. Jotelo go chano pidho yiende milion 4.2 ka ikrogno itimo e got ma Gembe. Joshua Ochogo olero ni nyalo miyo piny Gembe bedo kod alwora mong'ith kendo konyo e rito alwora masani othung' kalure kod ilo mani kod kwire mosebedo ka ifuong'o kodhi e kor lwasi. Jopiny jotend nanga kod riwruoge oseyudo kothe yien maromo 100,000 ma igeno ni ibiro pidho alworano odiochieng' makiny. Machalo kaka sikundewa, machalo kaka gode mantie thuolo, machalo kaka kanisni, gi kuonde mamoko kata mierewa kuonde mwadake. Koro en jipo makende ahinya ni jowa duto te ma Homa Bay County ng'ato ka ng'ato tem manyalo mondo pidh yien. En gombo mar sirikal ni Homa Bay County mangima wapidh yien maromo milion 4.2. Mano e chenro mantie, kendo kigo kwanno to koro sub-location kala sub-location idwaro ni mondo pidh yien 10,017.
Sirikal temo manyalo kanyakla kod well wishers mondo wayud seedlings manyalo konyowa mondo wapidhi yiende go eko. Sigona Thomas Foundation osewuok oko mondo tim chenro ne gi government ka gi timo collaboration. Kaka sani wang'eyo ni wadhi timo support ni mabiro dhi timore tarik 13 ma en obed Monday Gembe. Wan kaka jo organization ma piny owacho wayie ni mondo wadhi support county government and even national government gi yien 5,000 mwasaiko mondo mi wadhi wati godo yo mar chenro mar konyo alwora. Landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi medore e thoth counties ma pacho ka kata obedo ni report mar KDHS higa mar 2022 to noyango ni atamalo maduong' mar mine e pacho ka konyore e osiptende. Kaluwore gi report ma duola matayo chenro mag gayo tuoche pacho ka National Syndemic Disease Control Council, kata obedo ni kwana jogo magamo ayaki dok piny, luoro nitie ni nyithindo mang'eny nyalo bedo gi tuoni. Dana Olonde leronwa mathoth. Lipot mogol kod duol matayo chenro mag gayo tuoche pacho kae oyango ni landruok tuo ayaki ne nyithindo minyuolo kowuok kuom minegi medo idhe counties duto ma pacho ka. Kata bedo ni kwan ji manyien magamo kute mag ayaki odok piny gi 47% e pacho kae kipimo gi higa 2019, lipod National Syndemic Disease Control Council oyango ni counties manitie nam chumbi nigi medruok e kwan nyithindo magamo kute mag ayaki kuom minegi. E higa 2021, kaunti ma Mombasa nondiko 6.3 mar landruok kutegi kuom miyo nyaka nyithindgi, kwan mane omedore gi 1.6 e higa mar 2022. E kaunti ma Lamu, kwan landruok ni omedore gi 1.4 ka kaunti ma Taveta nondiko kwan medruok mamalo gi 2.9. E gwenge ma ugwe, kaunti ma Wajir landruok mar ayaki mar miyo ne nyathi omedore gi 2.3 kowuok 27.3 e higa 2021 nyaka 29.6 e higa 2022, ka kauntis mag Mandera gi Kitui omedore gi 2.1 moro ka moro. E gwenge ma Imbo, kaunti ma Vihiga omedore gi 1.9 ka Busia kwan ni omedore gi 1.8 e kind kauntis mamoko. Kata bedo ni counties mag Nyanza ondiko kwan mar dok piny e landruok kutegi kuom miyo ne nyithindegi, landruok mag kute mag ayaki e counties mag Kisii kod Nyamira omedore gi 0.6 gi 0.2 kaka giluoreno. Lipodni oyango ni landruok makamagi kelo luoro kendo nyalo keto piny Kenya kama rach, to moloyo sechegi ma riwruoge ma osebedo ka siro piny Kenya noyango chungo sir ma gichiwo ne Kenya ni chenro duto mag kute mag ayaki kochopo higa 2030. Bende lipodni oyango ni ji 20,997 nowito ngimagi ne kutegi mag ayaki e higa 2019 kipimo gi higa mar 2023 ma ji 18,743 osewito ngimagi gi tuoni mayango dok piny ma tho gi tuoni gi 12. E kwan ni nyithindo ma wito ngimagi nodok piny gi 47, rowere 15 ka tho jomadongo nodok piny gi 3 kende. Kata bedo ni report mar Kenya Demographics Health Survey higa 2022 noyango ni thoth joma mine ne konyore buo joma olony, penjo maduong' en ni ng'ikruok ni kanye e lweny mar geng'o landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi. Diana Olunde, Ramogi TV, Nairobi. Kawadan jiwe chako mag tuko ino ni klaba